Duol ma jodongo oganda luo e pacho ka e boma ma Nairobi owuok oko motegno ka gikwedo nek mar Albert Ojwang e tesend obila ka gikwayo mondo okas chenro mar timo nonro. Ka giloso e kar romo ma Jivanji e bore Nairobi, jodongo go wacho ni nek mag rowere mosebedo ka timore e pacho ka onego rum chutho kendo onge rawera moro amora mowinjore onegi e yo makoch kaka nyicha ne Albert Ojwang onegi. Gimedo sundo jalup ogai mar obila Eliud Lagat mondo ochiw ler e wi gima notimore ne Ojwang e tesend obila, ka bende gikwayo jatend piny William Ruto mondo non maber jogo moketo e sekta mar arita e pacho ka. Bende gikwayo rawere mondo bed motang' e seche ma gitiyo kod mbui e thurka. Gima nyicho timore kuom nyathiwa Ojwang, Albert Ojwang, en gima lit kendo lit biwuoro, to gimotimore kuomeni kik chak timre kendo, nikech gini ka biro bedo ka timore to wan kaka luo ok wabi winjo maber. Marwa mar Kenya Honorable Ruto akwayo ni kok ong'eyo gima nyo timore ni bende opoye kaka opoyo dhoudi mamoko kendo litnwa kama chalo kama endi, to take action otim piyo piyo mondo wang'e ni gino nyo litne adieri, nikech kok onya timo kamano to chilo nyalo miene ni kata en bende nyo en ei gini. Omiyo akwayo ni kila idara jomosemiyo promotion mochung' idara gi tete mag sirikal nyaka en bende onon gi to gitiyo nade. Ka ng'ato tiyo marach kaka sani ni koro askari no tiyo marach, nyaka wang'e maber ni action mane momiye, ok ni iloso tume to tume no ok ti. IG, the deputy IG, the DIG onego come out mondo nyiswa gima ne otimore kod connection man Homa Bay to kod Nairobi police station. Nyithindo bende obed gi ritruok e yor mbui. Uneno gimotimore. Jensi masani uneno gimotimore. Koro beduru gi stop e yor mbui kata bedo mano ndiko kon gi kon.